Koro mogi wamedo dhi nyime koro wadonje mago mabende timore alwora mar Nam Lolwe kata Lake Victoria. Mabende wayudo ni riwruok mar jotend dho wedhe e alwora mar Nam Lolwe dwaro mondo mi jatend piny oriw bad migawo mar rech ohala mar nam kata Blue Economy e migawo ma mane ochuogi mar mwandu mag nam kod kembe. Giwacho ni weyo oko weche lupo ok ber ka ohala mar lupo chiwo yuto kata uchumi mamalo ne piny Kenya. Kamano bende gidwaro mondo piny Kenya oket winjruok kod piny Uganda gi Tanzania mondo otiek sand ma jolupo ma Kenya yudo e lwet apisas mag pinjego. Ok noketi e migepe. Gima ne Ruto timo ne odhi okawo migawo oketowa e migawo mochung' ne mining, mochung' ne kunyo madini, to kendo gi migawo mochung' ne maritime, weche mag wuodhe mag nam. To ne ok oketowa distinctly kaka ministry. Omiyo wawacho ni kata kobedo kamano, to lok nyingno mondo oketwa e State Department mar Fisheries gi Blue Economy. Mondo wach mar lupo obed kong'inyore. Lupo en chiemo. And lupo miyo sirikal pesa mang'eny kabisa. Wach mar jowa misando gi sirikal ma libamba osebedo ka en wach malich ahinya e higni mokalo gi. Of course, nitie mang'eny mosetim. Achiel kuom 10 anyalo wacho ni osetim 6, 4 pod odong' pok otim nyaka sani. To kanye ker opuso dhoge mowacho ni doher neno region maonge mipaka. To achiel kuom gigo ma wan kaka jolupo wageno neno en onge mar mipaka ne jalupo, nikech rech mar mbuta ok ong'eyo mipaka. So sama koro rech mar mbuta ringo kadhi oko mar mipaka to jalupo lawe, waromo gi lwenje mang'eny. Lwenjego gin gik minyalo losi achiel koket chike ma oumore ma iluongo ni harmonization, chike machalre e pinje gi te, ma ka jalupo osetimo chike ei Kenya ka to chikego nyalo konye kadho kodhi e cross border kocha. Wakwedo mager ahinya kiluwa marach kata ei Kenya kata oko mar Kenya. To bende wakwayo president ni kaka nowacho ni wanyalo bedo gi region maonge border cha, one ni okonyowa mondo gi harmonize chik mondo